Tung'ne ne oneno e od thieth maduong' ma Mandera kinde mane golo apisario mag obila manyo yudo hinyruok e muoch mar miruti michike bwo lowo e magawa ma Mandera ka mondo ne tergi yudo thieth manimba e boma ma Nairobi. Wede ji mamoko ma bende nyo yudo hinyruok e monjno ne onyiso e chwang' gimomiyo apisas go kende emane itero Nairobi ne thieth manimba ka jowetegi mamoko to dong' chien. Gigolo kwayo ne piny owacho mar kaunti ma Mandera mondo oket chenro maneno ne ji ma nyo yudo hinyruok oyudo thieth madwarore. Monjno nyo weyo ka ji 4 owito ngimagi ka 11 mamoko nyo yudo hinyruok. Venye kumeenda wamekuja hospitali wametibiwa, lakini majina ilikuwa wengi na wenye wamekufa ni wengi, lakini wenye wameenda Nairobi kutoka Mandera, wenye wameenda Nairobi ni maaskari peke yake, na sisi tumebaki Mandera, wananchi wa kawaida hatuna haki juu hatujapelekwa Nairobi. Watu wenye wako hapo wameumia wote. Tunataka mwatuhakikishie wakuwa wameenda, hata kama watachukuliwa na nini, lakini waende matibabu. Hapa Mandera hatuna security yoyote mwenye anaweza tusaidia. Watu ambao tumewaacha hapa ndani, wengine wako under critical condition na wanahitaji matibabu ya dharura.